Duol mochung'ne gedo mar apaya e pachoka KENHA kotenore kod piny owacho mamalo kod mano mar kaunti dhi nyime gi loso yore mag duoko piny dhugruok kaachiel kod masiche mag apaya e bombe e kaunti ma Migori. Direkta mar KENHA Bade ma Nyanza Julius Makodero mane wuoyo bang' gedo mar romo kod County Commissioner ma Migori David Gitonga kod apisa mawuok e piny owacho ma kaunti ma Migori nowacho ni gisechako keto okenge mopogore mar kedo kod masiche mag apaya e kaunti no. Keto loche madongo mondo mi oti kod apeyni mamoko ma ok okalo e chuny boma no ma Migori gin moko kuom okenge ma KENHA dwaro keto e tim mar tieko dhungruok mag nyamburko e boma no. Maongo gitimnwa mondo mi gikony jopiny matiyo gi barabara. Mokwongo ging'inwa speed limit ma ka ng'ato donjo ei town koseng'e ni ma town en ga 50 monego ng'ato ringo km/h. Tiyudo ka gin giringo gi speed mamalo ma ok ging'iyo kata ngima ji, mano derepe matiyo gi lori, asajo matiyo gi loris. Koro gima dang' awachi, barabara ni kaka nyo lose koa Kisii to Isbania, gima dang' timne ni highway ni onego ketne bumps. KENHA has constructed a bypass around town as part of the Sirare corridor. And we feel that the heavy goods vehicles should be asked or directed to use the bypasses to ensure that there are people that are within town and along the streets of Migori town are out of harm's way. There is also intention to partner with the county and the security committee to ensure that there are no illegal parkings along the road, and the encroachments that are by the roadside are removed, and the road reserve made clear of any obstruction. We'll make sure that those people parking, boarding and dropping passengers or even bringing in construction material during the day are moved, and moved in a peaceful way by making sure that they understand.